omi paro machal koso oloko pachi kotenore kod dongruoge masiko ka yware. To gima Ken Nyamolo wacho kendo moyiere kanyo kod CPA Eric Odera, dibed ni en tabu mar telo makare, telo makare ma kanye malo karidre piny koso piny kadhi malo notice ni bottom up koro nyabedo kwa malo koridre piny koso chal nade? Rokamano Cleophas, anya wacho ni shida ma wan go apani en shida mar pimo wich, ipimo wiwa mang'eny. Nikech kaka Ken owacho, ber ka samoro wadok chien, emomiyo wach mar Gen Z ni miyo jotelo ma wan go sani tich matek kabisa. Ka wadok chien ka waneno kata ni World Bank ka IMF ma wawacho sate gi negi yakany, negi ng'ama nochako gi to gisebedo ka gitimo ang'o e pinyni. Kidhi tisomo historia mar World Bank gi IMF, natiyo ne World Bank, mana US natiyo ne World Bank. Kidhi tisomo historia margi, World Bank gi IMF ne gik manochakore mondo kony Europe kane gitieko World War II. Donge? To ka samoro adhi tang'iyo ni mane gikonyo Europe mondo rebuild economies ma koro jokgi mondo jokgi okonyore e ndalono. Ne gimiyo gi conditions mage. Ineno mondo migi pesa. Nomiyo gi pesa gi conditions matek kaka sani miyo conditions matek. Hapana. Koro kane gisetieko ma gisegerore ma giseherore, koro ka gibiro irwa koni to ginyiso ni uonge pesa kaka Ken owacho uonge pesa. We negative, we chaka medu pesa kendo. To kidwa ng'e ni World Bank ka IMF pok nokonyo piny moro amora ma pinyno odhi mochopo modongore, en niya. En kaka wacho e wach Singapore. World Bank kobiro Kenya, ing'eni ka gibiro Kenya ok gin institution mabiro to cheko ni tapenjwe, rule of law ni be otiyo, tapenjwe, corruption be tiyo, tapenjwe kata kadwa mi budget ni. Budget ni kadwa mi pesa loan makoro pesa mikwaya ni. Kang'iyo budget ni be en gima donja dieri. To kineno ka World Bank gi IMF gionge gi any interest e cheko ni rule of law be tiyo, institutions be tiyo, ng'e ni magi gik ma gin jok manie ohala. To gin mana e ohala mar pesa, nikech pesa to pinjego ng'eny go kabisa. King'iyo World Bank gi IMF, most of it bedo run by US, by America. Koro king'iyo gi, interest gi ok en mana wach pesa. Loan ma gimiyo Kenya no, ok gibitho kata koko chulgi. Ineno? Interest gi en interest mar bedo gi control. Gidwaro ni piny kaka Kenya odong' adong'a piny kumobete no nyaka chieng'. Koro biro tiwuondi ni kawa tim kama koro wadwa ni mondo idhi e revenue based. Med ushuru, kaw ushuru. To sama giwacho ni med ushuru, kaw ushuru no, ng'ama giwuoyo go kata ng'ama obete wi mesa kanyo, ok gipenji ni tapenji wach corruption to wadwa dhigo nang'o. Tapenji ka watiyo gi gimoro giwa giluongo ni ranyisi indicators kaka GDP ma Eric ne wacho wach GDP. GDP no ber waonge gi wach gi GDP. Lakini GDP no ok en gima wanyalo biro go e uchumi kaka mar Kenya ni koro watiyo go ka watimo go assessment, nikech en gi gaps ng'eny kabisa. Ineno? Koro ka wang'iyo ng'ato bunyisi ni emomiyo samoro Ruto dhi e TV to wacho ni yaw jowadu dong wamedo GDP dhi malo, gigi dhi malo, to raia mantie kaka ng'at masani ni dalawa Karungu sori kacha kowuok kawuono ni adhi nyiewo omena to nyalo nyiewo kiny koduogo to koro pesa ne tatino ok onyal. Neno, to koro advisors joma nitie ka, economists mantie kani ok ging'i mondo gidog chien, mondo giwach ni ola ma olo pesa pile ok kony. Ere kaka wanyalo temo mondo mwananchi mantie piny okonyre gi pesa ma olo ni. To solution en mana achiel kendo. Nyaka wabed development focused. Nyaka wabed gi good governance gi institutions matiyo. Mano kende ka wanyalo bedo ni wabedo attractive. Ineno ne investors. But kata kamano, nuwa wat kaka mag agriculture. Nikech agriculture e gik moko